Murenya Ramogi machiegni chenro ni maduol en tarik 7 dwe no mar adek higa mar 2020 kod adek kwa ikoni mathoth dhiambo kawuono king'eyo ka en tich ariyo kamanya Ramogi wantiere gi kidienje ariyo mar chenro ni mokwongo waikoni wechego manyien ka bang'e ang' nobed kanyo gi twak maduol mano ma itayo kanyo gi jata chenro no Trevor Mbija mosekoreo makare gi wendo mare mzee Jotha Majiki kama bende gidhigo mbaka kotenre gi manyo ker mar Luo ma en kaluwore gi nindo mar ker mar Luo jaduong'o tindi mane otimore mano odiochienge mokadho mano biro mana bang' weche manyien to mokwongo wang'eyo weche. So when we realized that they were on a fishing expedition, our client invoked his right under Article 49 not to respond to those questions that were not relevant to the summons. Mane en jatend migao mar arita Fred Matiang'i odadhoge gi obila mag okwach kich ewi ripot ni obila ne omonjo dalane mantiere Karen e kaunti ma Nairobi. Our initial test and what we have treated for has been amoebiasis. Apisas mag thieth pod nono gima dinyo kel midhiero ne jopuonjre mag skund sekondar ma Upper Hill. Nonro ma wiye nyiso ni nyo en amoeba. Kuna maji, hakuna stima. Tunateseka juu ya maji. Ukitoka hapa mpaka huko. Jodak ma Yimbo e sub-county mabondo ywak ewi nok mar pi ma ok wakalora no karodoko ne gin machiegni gi nam Lolwe. Machiegni nyakora Ramogi hero kamano kuom yiero Ramogi TV mondo mi weche manyien mag motuche gwengewa e bombewa kaeto gi pinje mamoko ka bende waikore mar nyisigi achiel kachiel kwa studio kama Nairobi mano mar Ramogi TV wantiere kanyo gi Belinda Dhiambo maloko na weche gi tudi kod wari adek auchiel no namba moro to machoka bende wantiere mbui kanyo Ramogi TV Facebook live wantiere YouTube gi Twitter nyiso pachi kotende gi mago moy koni Dhiambo makawuono machiegni nyinga Lydia Okeyo. Manen jatend migao mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i owe thuolo bang' dawo dhoge kuom seche bura log tich mar okwach kich. Okwach kich nono Matiang'i ewi weche bura koriwore gi mibadhi mago mag temo thuo jopiny kokalo report ni obila no monjo dalane kinde mamoko. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero Raila mano ochopo mondo mi ochung' kod Matiang'i bende ne otam donjo. Kasario ma okinyi mane en jatend migao mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i ochopo log tich mar okwach kich mayudore apaya ma Kiambu Road. Matiang'i mane oten kod okinde mage kama oting'o kanyakla Danstan Omari Otiende Amolo okong'o mugeni kanyakla kod mane en jatend migao mar lweny Eugene Wamalwa. E kuom thuolo mar seche auchiel kama Matiang'i dayo dhoge kendo moko kuom gigo ma ipenje okelo kanyakla mwandu mage chakre ne ochak tie tend sirikal mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta adieri wi weche moko mar ni ne omonje kod obila dalane e ketho mag tiyo marach kod mbui kanyakla kod kuomoko matindo tindo. They were asking Dr. Matiang'i everything about his life, where he lives, what property he has, what farming he has and other things. So when we realized that they were on a fishing expedition, our client invoked his right under Article 49 not to respond to those questions that were not relevant to the summons. Obila mag okwach kich bende ne orango yore mag chopo Matiang'i e do gino mane okelo wede kinde mage to kod obila mag okwach kich bang' Matiang'i owuon tamore loso kaluwore kod kit penjo mane mulo ratiro mage. They took the fingerprints of Waziri. He said that is procedure. They tried to get that logo, that famous DCI logo of petty thieves to put on the CS. We objected vehemently and almost exchanged blows. It is not provided for under any law. It has been declared illegal and unconstitutional by Justice Kimaru. Ticho duogo bedo matek e kinde obila mag okwach kit jorit mag ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e kinde mane Odinga temo donje log tich mar DCI. Raila mane onyiso ichwang' mare okoni piny Kenya dhi kama rach kenyal tamo oganda donje apise mag jopiny. We thought we were already past these kind of things. These are the old methods that were used by the ancient regime. It means that Kenyans must be prepared for worse things to happen. But I just want to say, Kenyans will not accept.
Okinde mag Matiang'i okone jatelno koro we thuolo kendo koponi okwach kich ni kod dwaro to en thuolo mar biro chopo. And then they told us they have not made up their mind whether there is any offences disclosed. So we have had the CS released, and they have said if at all they require him, they will let us know. Eugene Wamalwa mane oteno Matiang'i okone tend Kenya Kwanza ni omany yore moko mag tayo piny Kenya makare mopogore kod bedo kod fwere gi jotend migepe machon. You cannot lead a country through vengeance. You cannot lead a country through vindictiveness. You might have had an axe to grind with Fred Matiang'i, but that is not how you lead the country. Bang' dayo dhoge kuom seche ma ewa auchiel, bad migawo mar okwach kich koro weyo thuolo mane en jatend bad migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i e thuolo mar dhi nyime kod chenro mage kaka pile. Walter Nyambaga, Ramogi TV, log tich mar DCI, Kiambu County. Nyakoromoga juang manakako lernu kanyo gi jafo mara Walter Nyambaga manolo na wachne o makare mano kanyo mago mano tuche ke log teacher mar DCI county ma Kiambu. Kabende seche gi nyakoromoga juang dwa her mar nyisi kit jatelo ma Fred Matiang'i ni nyalo penjri ni en jatelo ina mane. Bende wadwa ng'iyo ngadho mag telo mose kadhi pacho ka nyaka no chak bedo lai mag telo ma pacho ka. Nyakoromoga juang nyalo paro ni Dr. Fred Matiang'i wachake gi tije mage no bedo japuonj mbalariany ma gimano ma University of Nairobi kata UON kaeto tarik 23 dwe mar 4 2013 no bedo jatenda migawo ma tudruok ma pachuka kama bende no chwalo chenro mag keweche e yor lony manyasani mano bidendo ni digital ka bange Nyakoromoga juang bende wayudo kanyo kotingo tige mag Matiang'i gen mano moriwo koda ka loko chenro mag rito penj mano banka no sebedo jatend migawo mar somo ma pachuka tarik 24 dwe no mar 11 higa mar 2015 noloko chenro mag rito penje pachoka wacha be nomiyo kuo mar piny nodok piny mokale pachoka bende no chungo tich apisas moko mag duol matayo wechego mag penj kata nek kaito bende nodwoko chien kinde mano no penjo omiyo jopuonjre noyudo thuolo makare mano mar yudo dwoko gi seche ma owinjore bende kapod warango maga motendre kod jatelo mano Dr. Fred Matiang'i tarik 8 dwe mar 7 higa mar 2012 Nyakoromoga juang no bedo jatend migawo mar arita e yor kojolo mano kanyo bang' tho mar Joseph Nkaiseri mano kanyo leo mano mako lemono mararita kaeto bende no duogo puodhe kaka jatend migawo mararita tarik 22 dwe no mar 1 higa mar 2018 mano bang' tayo migawo no e yo makare kano seteme yor kojolo ka bang'e no neno nyalo tayo migawo no e yo makare ka bang'e piny owacho no puodhe kaka jatenda migawo mararita tarik 22 ka bang'e Nyakoromoga juang Dr. Fred Matiang'i no dhi mbele gi weche mag tele pachuka tarik 8 dwe mar 7 higa mar 2012 no bedo jatend migawo mar arita ma kojolo kama bende no rido chike ne kwetha mane kwedo sirikal bang' yiero mar 2017 bang'e no yange kod mbi mar tayo migawo makamano kwa dhi mbele Nyakoromoga juang bende wayudo ni Dr. Fred Matiang'i inyal pare kuom chik mar loro ute mag fuambo mane kinde mane Raila Odinga no chamo kaka jatend piny Kenya mano wacho ni en jatend jopiny mano kanyo mano timore Uhuru Park tarik 8 dwe mar 7 higa mar 2012 kama bende ne en jatend migawo mar arita mag weche mapachuka kaito bende tarik 22 dwe mar 1 higa mar 2015 chiko Nyakoromoga juang no bedo jotend migepe pachoka ka bende kono rango kaka migepe ma pachoka itayo bende no bedo jakom marom jotend migepe bang'e lemone no kelo liet mokalo e pau siasa e pachoka ka bang'e Nyakoromoga juang kapod warango mana mago motendre gi Dr. Fred Matiang'i tarik 22 dwe mar 1 higa mar 2019 no kabe poden mana jotend migepe jalup jatend piny Kenya William Ruto no neno kagima no kete tenge ka bang'e nyalo paro Nyakoromoga juang bang' ma ne ntiere pogruok e kweth kata sirikal gino manomiyo Dr. Fred Matiang'i no duogo siro Raila Odinga kaka jatenda jalar kom tend piny Kenya mano mana machuo kende kotenre kod ngima kata yore mag telo mago mag Dr. Fred Matiang'i.
Koramuga jang mana makama mokuoma mago motendre kod jatenda migao machono Dr. Fred Matiang'i wacho bende waluoni machiegni ahinya ka bende jafwambo mar Walter Nyambaga ogoyo tach wach no biro nyiso wa kaka weche brodhi kwa keto manotenge wang'iyo weche machielo pod wantiere mago motendre kod siasa ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Lansha la Mulodinga onyiso speaker mar Senate Jeff Amason Kingi mondo wedonjore kod chenro mag duond buche ewi kombe mag od bura mar Senate kaotwa kod jofwamb weche alwora mar od bura mamalo bang' romo kod senators mag Azimio. Raila oseo Kingi kuom tamore puodho lokruok mar telo lemo mar jago oporo mano mar kweth manoke Senate mano tim kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance mabiro bang' speaker mar Senate Amason Kingi tamore yango gwelo mar ledama olekina kaka jago oporo mano mar kweth manoke Senate kendo la olemo kata ka olemo sebedo ka maka kod Fatma Dulo mano mar duond bura mar Jubilee. Azimio no diro oko Fatma Dulo bang' kane en kod od jod bura pradek mag Jubilee lando chenro mar dare Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo osiro lwedo piny owacho mano mar Kenya Kwanza. The leadership of political parties should never be interfered with by the Speaker of the Senate. When a political party chooses to change leadership or to whip a member for any reason, it is none of the business of the Speaker to interfere. Speaker Kaparo made a ruling very clearly that Parliament cannot be injuncted in performing its duties. So I want to urge the Speaker to allow Azimio to effect the changes in leadership in the House. Kapodwan mane mago mag siasa nyakora mgajiwang pogruok mar paro medore riwruok mar Kenya Kwanza kalore kod wach ni moko kuom duond buche riwruogno winjore owuo. Kalore kod paro no moko kuom jokanyo mag duond bura mar Manyien National Congress ANC county ma Kakamega riwore kod UDA motelie kod jatenda piny Kenya William Ruto ka jokanyo mag ANC Nakuru to ramo ni ok gibiyie mondo miwuo duond bura no. Magitimore ka duond bura mar Ford Kenya to koni onge winjruok mane giketo ni gibiro riwore kod UDA bang' yiero mokalo. George Bati ne waler motendre kod wachno. Ndalo manok bang' jagoro maduong' manyien mar UDA Cleophas Malala golo wach ne dwaro nitie mondo nywan duond buche manie riwruok mar Kenya Kwanza kendo los duond bura achiel. Paro mopogore medo wuok kowuok kuom duond buche ma jokanyo. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar Manyien National Congress e county ma Kakamega osiro lwedo Malala kendo lando jwango ANC ka gidonje UDA. That we gathered here today are leaders and aspirants from Kakamega County in the just concluded election have resolved to join UDA willingly and fully behind the President William Samoei Ruto. We agree that Kenya Kwanza must go to the next election as a single political party. Weche mamoko kuom jokanyo mag ANC moriwore kod UDA mar William Ruto wacho ni Malala biro riwo imbo mar Kenya kendo kelo dongruok. Nyuolo penjo kadibed ni nitie ng'at mabugo tie Malala mondo ene mober kod duol e kind jotelo mawuok imbo mar Kenya. Malala ana uwezo wa kuleta watu wa Western Region pamoja ili tuwe katika serikali yetu. Na tunahakika tutapata maendeleo kupitia kwake. Sasa hivi Mheshimiwa Cleophas Malala ametupea mwelekeo ya kwamba chama ni kimoja na hiyo chama ni UDA. Magi timore kinde ma jokanyo mag ANC Nakuru umo igi piny ni ok gibiyie mondo wuo duond burano kendo ni kara donjruok gi buche mag siasa Kenya Kwanza winjo chop singo mane giketo ne jopiny. ANC will not fold. This is a party that is built on principles and it's been in existence even before UDA. And therefore, if any party has to fold, then it has to be UDA folding to join ANC. What Kenya Kwanza government should be looking at, and more especially the UDA party should be looking at, is to ensure that they are promoting legislative agendas in the National Assembly, in the Senate, to revive the economy of this country. Not looking into issues of faulting parties or not faulting party. Saizi sio wakati ya kuanza kukimbizana na machama na kusema coalition ikuwe moja. Saizi tunataka tuangalie watu wetu wanakufa njaa, watu wetu wako na shida, watu wanahangaika sana. Duond bura mar Ford Kenya kokalo kuom seneta mabungoma Wafula Wakoli to ramo ni Ford Kenya ok bi wongang
kendo ni onge winjruok moro amora manyiso ni duond buche mane oloso Kenya Kwanza ne nyaka los duond bura achiel tok yiero. Napenda kuhakikishia Wakenya kwamba chama cha Ford Kenya kilikuwepo, kipo na kitaendelea kuwepo. Chama cha Ford Kenya ni miongoni mwa waasisi wa muungano wa Kenya Kwanza, na mkataba wa Kenya Kwanza hakuna popote ambako tuliandika na kuandikisha kwamba tutavunja chama cha Ford Kenya. Kaunyiso jotelo mawuok masawa mar Kenya mondo nen mariek. Jagoro maduong' mar Jubilee Jeremia Kioni owacho ni walo Malala kaka jagoro maduong' mar UDA nyiso ni jatend piny chal ma osechako loko ng'e ne masawa mar Kenya kendo chako sero gwenge mamoko motelo ni yiero mabiro. The appointment of Malala tells the whole story. William Ruto is interested with Western Bloc, and he's also interested in trying and see whether he can get something from Nyanza. It is the head of his interest in Mount Kenya. Malala is to replace that block of votes that did not come from Mount Kenya. And it falls within the scheme of things of trying to kill Jubilee, so that those within Mount Kenya are left in the wilderness. Pogruok e paro mamedore e wi duond buche siasa manoloso Kenya Kwanza koro keto riwruogno kama tek mar yango ne oganda jo Kenya ni gibiro tiyo kanyakla maonge pogruok moro amora nyaka e kinde yiero maduong' mabiro. George Bati, Ramogi TV. Endaka paga bit nyakoro mga juang bang sa achiel ma midhiambo chendo en duol nanyisi kacha ni wantiere kod kidienje ariyo machendo ni. Mokwongo pod wakelo ni mana weche go manyien kana kwai kacha ni watudre kodi aneno ka otes yako donjo ka bendu wacho ugolo pachu weche mopogore mwa ikono odhiambo makawuono. Aneno ni kacha wicha Polycarp wacho ni ntiere kod wechendo ni kaeto Duncan Nyakwa Nyandiga wacho ni Ramogi TV chopo negi ka gintiere Rift Valley yo makare. Steve Ochieng wacho kanyo ni en wuoro kit sirikal ma piny Kenya ni godo. Wacho ni mano ok en kaka katiba wache kendo mano ok omiyo kaka kwen yor mane gigoyo ombulu. Na igo ombulu ne jotelo bende ne owinjore wijo Kenya nyon jotelo mondo koro olu chike kendo wacho ni onge ng'ato man malo moloyo chike ma pachuka. Neno kanyo ka bende Ouru Nyambok kantiere oyugis dala wacho kanyo ni oyudo malera hinya ka intiere mo oyugis. Jamta wuoda wasi boda wacho kanyo na wasi boda pacho Ramogi TV ler mokalo kaeto anno ka bende Okotha Ochanda mano kane Sangla Kaga wacho ni weche manyien choponegi kapimo luwo gera tir to wacho kamano wacho ni baba ken ng'at minyal dinne kadhi e apise mag piny owacho. Bende wacho ni jatend migawo machon Fred Matiang'i to gima onotimo malich bende okone koro diere mana nono kitelo ma wan ge pacho ka omedo kanyo kodhi mbele kocho no chumi rach kodwa to gin to pod gikelo weche mag mako jotelo moko e pacho ka kare nyongi ma oganda jo Kenya. Bella Odhiambo kantiere Homa Bay County, Jared Omondi kantiere Kisumu uduto wacho ni untiere kodwa e chenda no Stephen Otiwa Mwalimu Bora kantiere Sindo Mwalo wacho ni en bende oselo gin kaka pile. Otieno Elisha kantiere Bondani ni kanyo. Bernardo Pole mar Nyong'onga Kaitan no Fred Nyanjom kantiere St. Anne's Marenyo Primary and Junior Secondary School in bende wacho ni intiere kodwa ka kineno wa eyo makare. Kata neno bende mganga wa kienyeji Ukambani in bende wacho ni seyore chendo ni mana kodwa ka. Erastus Junior wacho kanyo ni in bende intiere kodwa chendo diambo makawuono. Kata Nyango Alan wacho kanyo ni en gimo penjo ni moko kuom jotelo to ne okoluonga kadisia ai gimo miyo ne gidhi pod chando mana pache. Medmiyo wapachi nyakoro mga juang mane chendo ni maduol wadhi kwanyo gi achiel kachiel mondo mi wasom gi Injinia Lazaro Kanyambuka ni kanyo. Iwacho kanyo ni gimi penjo ni to kare piny owacho dwaro ang'o. Iwacho ni ka piny to ne gisekao to pod gimoko e fitina kod weche magalagala mago maloko Kenya mano maduond bura achiel. Kata kamano wacho kanyo ni ntiere paro mogolo erokamano ahinya Injinia Lazaro Kanyambuka mano ma Jamaguje kantiere Kariobangi. Kora mga juang yo matin kwa duogo pod wantiere kod weche mathoth chendo ni mar duol medkete mana kaira magitire. Maler kodok korka nyithindi nyalo timo gimoro amora through to ka gin gima iteko
Mano yo maber manyalo tiyogo. Ice cold Coke. Make your mealtime more magical. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in that you guys the had. team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed my now coming to Royal Media Services. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And immediate deployment to the Bomas of Kenya, that is the National Tallying Center. Yes. All eyes were nearly there. Yes. Prayed for it. Therefore, and happy that I am where I am. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital App. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Machiegni kendo nyakora mgajwangero kamano kumedo kete mana kai Ramogi TV chenro mar duol. Wadhi mbele gi weche manyien teri nyake kaunti ma Kisumu kama adon od bura mar ODM ogolo oko e kamiti mag od bura ma Kisumu MCAs 11 manyocha oromo kod jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo e romo mabende noyuore kod senator ma Kisumu Tom Ojienda. Romo no notimore juma mokalo kendo koinano kaka gima ginandhoga e duond buch ODM kake miya waler gi jafwa moro ma Kisumu Millicent Adhiambo. To tell you that whatever we did, what you think was wrong, by going to see the interior PS, we are going to have several meetings with the same guy. We are going to have more meetings with the department because we have issues security. Etwak makawuono mar od bura matin ma Kisumu, Speaker mar od bura no Elisha Oraro nosomo boke mowuok e tend od buch ODM ma Kisumu mayango ni MCAs 11 duto mane oromo kod jagoro mongirore e migao mar arita Dr. Raymond Omolo omikum magologi oko e kamiti duto mag assembly. On the 6th of March 2023, I recommended the de-whipping and or suspension of the following 11 members with immediate effect from the committees held by virtue of party position and or any other privilege from such position. Number 1, Honorable Vincent Odhiambo, Central Nyakachi Ward. Number 2, Honorable Gado Lima, Southwest Nyakachi Ward. Number 3, Honorable Habil Nyasuna, Masogo, Nyangoma Ward. Number 4, Honorable Calvin Oraro, Kolwa Central Ward. Number 5, Honorable Freddy Kudari, Chemelil Tamu Ward. Number 6, Honorable Pete Oiko, Kabonyo Kanyagwalo Ward. Number 7, Honorable Tom Onditi, Humbei Ward. Number 8, Honorable Tom Nyaoke, North Nyakachi Ward. Number 9, Honorable Michelle Omoya, North Sema Ward. Number 10, Honorable Caroline Lawin Opar, nominated MCA. And 11, Honorable Regina Kizito, nominated MCA. The decision is as a result of above-mentioned members defying numerous party positions and directions. Jagoporo mar od bura no Seth Kanga no yango ni chik mar golo oko MCAs go e kamiti mag od bura matin. En kaluore ni okang mane MCAs go kao dhi ataro kod chike mar od bura matin kaachiel kod chike mag duond buch ODM wach mane osir kod jatend kweth mathoth Kennedy Oko. Ka ina member ibedo komiti mana ka party mochiwoni wawacho ni wagolo kaluwore gi chikwa mar standing orders wa man namba 159. Kod waketho chik, wajomuluoro chik. Chik wacho ni ka in member mar assembly
komiti minyalo bet go mogik en achiel. Koro wan jomuluoro chik ok waketho chik, wawegi komiti achiel. Komachielo to MCS go kane loso ewi wachno kane otelnegi kod MCA makolwa Central Ward Kelvin Oraro kod nyawadgi ma North Nyakach Ward Tom Nyauke e gikone onge chenro makare mane olu mar gologi oko e kamiti mar od bura ka giteno okang' makamano gi siasa mar 2027. Omiyo gimowach ni watimo makosa no pok onyiswa. We made demand to know makosa mwasetimo, but for the time being poko nyiswa maneno watimo makosa ni wachayo party, but all the same committee watiyo kod house leadership komiwa we will work. Kok gimiwa bende wach ni sawa. Gima timore sani is about 2027 politics. Wach moro ma jok moko dwa tiyo gi nying Raila mondo thuji. Ere ng'ama okero Raila kindwa ka? Ere jaluo manyalo pingo weche Raila? To seche moko ng'ato riembi mondo gole committee allegation moketi to kenia propaganda matindoge to wayie gima ber nyaka chandrine. Magi duto timore sama tend riwruok mar Azimio pod oramo ni ok giyango telo mar riwruok mar Kenya Kwanza kod telnegi kod jatend piny William Ruto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa wayo mago mag siasa wang'e mago motenre kod mago mag somo nyakora Mogajwang kamare riwruok mar jopuonj Kupet koro dwaro mondo somo mar junior secondary dare skunde mag primary kendo otere skunde mag secondary mapachoka. Kupet koro chiwo thuolo mandala 14 e piny owacho mondo luong romo mapiyo gi jokanyo mag somo mondo duok JSS kara junior secondary schools e skunde mag secondary kaka Simfroz Okinda leronwa. Chochni pod medore lai mar somo mar JSS dwe achiel nyaka ne jopuonjre donje skunde. Riwruok mar jopuonj Kupet dwaro mondo JSS odar kowuok e skunde mag primary kendo ter e sekondar. Kupet wacho ni skunde mag sekondar ni kod ber mathoth kamoting'o jopuonj molony, laboratories, jotich mamoko e kin mwandu mamoko mag somo. Ket gi gidogo e secondary school. Kech kuno nitie laboratory, kuno nitie jopuonj. Kata kimedo timedo matin. Klase mana de let magose gero ne gina 10,000. Klase go ponitie. To kendo skunde ma wantiere mag sub county nyalo keto nyithindwa gi mondo some day school. Kata sikunde mag boarding go onego yawa day school wing. To mondo nyithindwa mondo dhi osom. Kupeta madani weyo jopuonjre go e primary pod biro mana medo chocho chenro no kalora ni kata mana jopuonj primary onge lony mar puonjo jo JSS, laboratory gi jotich mamoko bende gionge godo. Skunde mag primary ne okoikore mar somo mar junior secondary ni mondo bede iye kanyo nikech jopuonj okoromo. Jopuonj manondik kanyo en japuonj achiel ok nyal puonjo subject 14. Dwaro ni sikul ka sikul mar junior secondary nitiere kaya ne primary kanyo onego beni gibedo gi jopuonj 7 mapuonjo junior secondary nikech nitiere gimiluongo ni 14 learning areas. Kupet oseaput manochuogi mondo non lai mar CBC kagiwacho ni apudno onge lony moro amora e weche somo kendo koro gidwaro mondo owite oko. Bende gigolo paro moko kuom ng'ikruok ma apudno noyango. Ile task force ambayo iliundwa na rais na tayari nimesikia walipoleta ripoti yao ya kwanza hata rais mwenyewe alikataa. Tunawaambieni kama Kupet, vunja hiyo task force mara moja, ita kongamano la washikadau, leta KEPSHA, leta KESHA, leta Teacher Service Commission, leta Ministry of Education, leta hata Parliamentary Education Committee, leta KICD wenye curriculum, leta walimu na leta wazazi. Tutapata suluhisho. Oken gimose dhi kare ne gitiyo mana gi paro mar miluongo no opinion poll kane giwacho ni ji mang'eny ne wacho ni nyithindo ne tindo kendo ne somo garamba ne ni malo koro mondo teri e junior oteri mare e primary school. To mano ok nyalre nikech somo wabro rocho somo mar nyithindo. Nenore ni achiedh nade pod biro medo kwako JSS kalora ni kata ka piny owacho yie tero JSS e sekondar pod biro kawo gi thuolo malach e rwako jopuonjre go e skunde mondo somo chakre. Simfroz Okinda, Ramogi TV.
Kapod wang'iyo mago mag thieth nyakurom gajwang' wang'iduoge kaunti ma Nairobi. Apisas mag thieth e kaunti ma Nairobi koro kwedo report mayango ni tuo nyaldiema nyomuoche skul sekondar ma Upper Hill. Apisas go yango ni gitimo nonro matut mar yango gima nyo kelo midhiero no ne jopuonjre ka koro nonro mawiye to yango ni nyok yudo midhiero mar amiba. Kaka Judith Omondi leronwa tend skul no yango ni mana jopuonjre 11 ema pod nitiere osiptal nyaka sechegi. Kar sa ariyo mar okinyi e rangach mar skundni ma Upper Hill Buore Nairobi, jonyuol temo matek mondo mi gidonji e skundni mar neno nyithindgi. Ma bang' lipot wuok ni mahao jopuonjre 100 e skundni osebedo kod ambululu kod ich kach kuom mahao ndalo adek koro. En ywaruok ma gikone to koro jonyuol nodonjo gi thuon mar rango ngima nyithindgi. Kaluwore kod director mar weche somo kod mano mar weche thieth e kaunti ni ma Nairobi, ne giyudo lipot mar tuo mar nyithindo gi Jumapil, kendo ne girwako maromo jopuonjre 20 e osiptal, ka 60 to ne othiedhi e osiptal ma Bagathi kae to dok e skul. Wach ma jonyuol koni tend skundno ne ok olieko ne gi nyaka ginene wang' jowi. On Thursday, the students were complaining of stomach aches, a number of them. We discussed and raised the issue with the school. Then they said everything is okay, we went home. Yesterday evening, we saw on the news, not from the school, we heard that our kids were suffering. When we called the school, they said everything is okay. But today in the morning, we came to the school, we confirmed for ourselves the children are sick. You can see we also interrogated few kids. They said they have no body strength, they are weak, they cannot go to classes, they have stomach problems. Now the problem is this. We are the representative of the parents. The school never communicated to us. Wachne ne oketo japuonj maduong' mar skundni e orindi maliet, kendo loso kod jonyuol ne ok obedo ne mayot. This morning is when we have sent the message. We never knew somebody somewhere would place information in connection to outbreak of cholera. So as we were not panicking, we were in charge. As usual, whenever a student complains of anything regarding touching on sickness, we have a clinic here and a clinical officer who attends to them. And that is what we did. Odiochieng' manyoro, luoro ne nitie ni kamoro debed ni nyaldiema omuochi skundno. Wach ma owito oko kod duoko mar pim mane otim manyiso ni jopuonjre go ni kod amiba. Our initial test and what we have treated for has been amoebiasis. And so we are investigating what could have been the original cause or source of that infection. We, as the health department, have also taken samples to be able to culture for cholera. So we did rapid tests and they turned negative, but we did not want to stop at that. So we have taken samples and we'll culture, and by tomorrow we'll be able to have confirmation if any of the students could have that. Tuo mar amiba thothne iyudo kod ji ma ochamo chiemo ma ok oted malong'o, pi molil ma ok oketie yath, kata ma ok ochwak kod chamo olemo ma ok oluoki kata ma oluok kod pi ma ochido. We were able to chlorinate some of the water when we came on Sunday as an immediate response. However, from what we got from the principal, that there has been water in the school, we looked at the storage tanks and the storage capacity, and we were comfortable with that. Odiochieng' makiny, lipot mathoth ibiro chiw mondo mi oler mathoth poni nyaldiema nyalo bedo e skundno. Judith Omondi, Ramogi TV. Sasa tumeni pesa. Asante. Bado mtu mmoja sasa. Nimekosa 6 bob ya transfer. 6 bob ni pesa kunyima mtu kweli? Muda. Buka tu Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tume Airtel to Airtel for free. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Sharpbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sharpbakey.com.
Aya, wadhi mago mag tuke nyakoro mga juang joloch mokalo e tuke mag FKF Cup Gor Mahia biro rakore gi club mar Kakamega Homeboys e alap ma Bukungu Stadium e tielo mar 16 mag tuke mag FKF Cup. Maine tuga chiel kuom tuke adek mag klepe matuge league maduong ka gimanyo jaloch mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag CAF Confederation Cup. Gor Mahia nyakoro mga juang nong'ado tiko ma timbe 16 bang' loyo club mar Kibra FC goal 1-0 e alap ma Kasarani. Tugo machielo matielo mar 16